ne nyime chenro marwani nonro yango ni risasi ema ne nyonego jago moro manyinge Amos Langat manek mare itiyo gi jarit jachiw wache lo kar jot mar jatend piny. Nonro mar bero ma otimne ringre jagono e kar kano ringre ma Chiromo e buore Nairobi kae nonyiso maler kaka risasi ema nyonege. Langat yangore ni nyo chiel gi risasi nyadibiriyo gi jago manyinge Mohamed Yusuf Keinan. Apisas mag IPOA bende nochopo e kar bero no kendo chako nonro margi. Familia mare medo nyiso lit kaluwore gi midhiero kod tho mar wuodgi no manyo monji bang' gwandruok muoche kinde mane gitugo mar pool. Tumeiona mchama wetu amepigwa risasi ya kifua, imepasua roho. Hata tumeiona tu tunalia. Kuna mpango ya kupeleka tu nyumbani mtu wetu amekufa hivyo. Mungu tu atusaidie. Naomba msaada kama sasa hii mwili yetu ifike nyumbani, nyumbani ni mbali. Alikuwa amepigwa risasi tumbo kadhaa. Mimi mwenyewe nilisapo ni kama around 7 hivi. So ndio tumeshuhudia pia leo. Ile kitu naomba tu serikali tusaidie. Amos ni kijana mdogo. Ameoa juzi, akona mtoto mdogo sana. Hata hajui nini inaendelea. So tunaomba tu usaidizi wa familia. Kama rafiki pia, ndasisitiza tusaidiwe Amos apate haki yake.